Nyicha un ema un godo. To sani koro nikech osebedo broad based nitiere joma a ODM ma koro donjo e iye ka. Bende nitiere jou moko ma nigi gi ich wang' moro ni ah girwa ni e koro jomoko dhi bire koro marwa ni idhi kaw imiyo jomodong'. Nikech ang'e ni sani upango yiero mar kor gwenge dwe manyien Nyanza kanyo. To be udhi pangoru nade mondo ubed gi teko kaka ne un godo chon cha koso sani koro weche dhi lokore? Kaka anyisi kacha owadwa Trevor, wan jo UDA sani koka wan gi teko. Mbiwa omedore mang'eny nikech chon joma nochako UDA Nyanza ka nomiwa nyinge magalagala moko machalo kaka ndhoga nwa ndhogo gala. Sani mago gin gik morumo nikech waduto wa subscribe to the leadership ma William Ruto. Omiyo wan Yiero wabro dhigo mbele nikech mano e gima katiba wacho. Ni chama te nyaka tim party grassroot elections mondo obed gi representation kowuok e polling station nyaka e county level nyaka e national level. Ma en migawo mane wachako higa mokalo to kaluwore gi ng'ukruok manotimore mar ng'anyo mar Gen Z nwachungo ng'anyo, nwachungo yiero ni sani kendo luonge wadhi timo yiero kendo man gi kwe kendo maber kabisa. Wan kaka jochama, waonge gi intention mar nego teko mar chama moro amora e Luo Nyanza ka. Wan bende wagombo mana go mbaka nikech siasa kod chama ni en mana chalo yie midhi godo e nam. Wan be UDA wa ka en yiewa mwadhi godo e nam. Trevor, sama yie osegowo e dho nam mokelo chiemo, onge ng'ama yiero chiemo ni ma owuok e yie mane. Ema ni wan kaka wan jolupo mag jo UDA, wagombo oganda joluo machiemo ni gikomed mana konyowa twang'o gogo mondo obed motegno maromo chiemo. Gimed konyowa ondho yie mar UDA mondo obed yie mok rwak pi mondo kwadhi nam, jolupo wadhi nam to duogo e dho wath ka gin gi teko kendo gin gi yie ni yie biro duogo ma gow gi chiemo noganda ma yie ok olwar. To ok gima omiyo apenjo penjono Ken en nikech ji ong'eyo ni.